Tuke klab mar Mara Sugar oyudo loch margi mar abiriyo season ni e lig maduong' mar adhula pacho ka bang' loyo klab mar Delta FC gonde 4-1 e lap mar Wendo Green Stadium, Migori. Vincent Ondabu kamachielo noloyo gonde 2 kendo konyo klab mar KCB FC loyo klab mar Murang'a Seal gonde 2-0 e alap ma Kenyatta Stadium, Machakos. Ondabu noloyo gol mare mokwongo e dakika 78 kapok omedo mar 2 mana kodong' dakika 7 to tugo norumo. E tuke mamoko klab mar Post Rangers noloyo Shabana gonde 2-1 ka AFC Leopards nowuok amodhi 0-0 gi klab mar Kariobangi Sharks e alap ma Dandora Stadium, Nairobi. Kinanaimaliza tena Vincent Onjabu. Vincent Onjabu ya kupachika goli la kwanza haikumtosha. Sasa ile space nyuma yake Dennis Munyovi wa Bwire akaitumia kwa bora Danson Kiprono akileta minus ndani akapangua Lube, lakini ya pili alikuwa peke yake tu.